Duol matayo yiero pacho ka IEBC ogoyo chape gazet odiochieng' ma ibiro bagi yiero ma adundo e Wards abich kod mano mar Senate ma Bungoma. Yiero go chan ni biro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Adundo chani dhi bagi e Wards abich mane moko kuom jochung' owite ngimagi ndalo machuok to ji dhi e yiero ma tarik 9 dwe mar 8 kod kom mar Senate ma Bungoma manyocha odong' nono tok Moses Wetangula yudo lemo mar spika mar od bura mamalo. E ote ma IEBC ochapo e oboke moyiedhi mar piny owacho, yiero go ibiro bagi tarik 8 dwe mar 12 higani. Wards ma idhi bagi e yiero ting'o Loimasani manitiere kaunti ma Narok, Kiomethana kaunti ma Kituyu, Tawala kaunti ma Nairobi, Mumias North kaunti ma Kakamega kod South Game Ward mano kaunti ma Siaya. E ward mar South Game ni Kwanga mane chung' kod otiko mar ODM nowito ngimane dwe achiel to ji dhi e yiero kaluwore kod tuo mar malaria. Oganda mawuok South Game onyiso ilo margi ne yiero no ka giwacho ni giseikore makare kendo gibiro yiero jal mabiro tiyo negi maber. Kik wabed gi weche moko matindo tindo man kae nyathi ng'ato wito ngimane e yo manono. Chieng' debe koromo dhi go ombulu ne ng'ama idwaro. To akwaje bora duto mantie ni kik jasiasa kawi ni tiyo kodi kaka weapon mare mar yawo ne yo mar donjo South Game. Anyalo kwayo mana jo party ni wang'ni gi mi wang'a ma strong nikech kik wabed gi wich kuot mane wabed go 2017 miyombo ja party. Wadwani mondo yier gi kwe nikech gima nyocha timne ok nyocha gima ber e thuru wa game ka. Kaluwore kod yiero gi, duol matayo yiero golo chike mabiro tayo yiero. Duond buche kwa mondo chwal nying jochung' mag-gi kapok ochopo wuok tich kata chieng' wuok tich tarik 24 dwe mar 10 higani. Welo mag duond buche biro timore tarik 10 dwe mar 11 higani kod tarik 11 dwe mar 11 higani. Tok mano nyinge jochung' ibiro ter ne apisas mag IEBC e kind saa 2 mar okinyi kod saa 7 mar onyango. Jochung' duto mane laro kombegi e yiero mar dwe mar 8 kwa mondo rang nonro mag-gi ka IEBC kapok otim welo. Ng'ur ewi welo ibiro winji e indala par tok chwalo burago. Kata kamano winjo ng'ur go konego kal tarik 21 dwe mar 11 higani. Campaigns biro chakore tok welo mano tarik 10 dwe mar 11 nyaka tich 2 tarik 6 dwe mar 12 higani. Komachielo welo mag kom seneta ma Bungoma biro bagi kapok ochopo tarik 13 dwe mar 10 higani. Jatij piny owacho moro amora magombo laro kom ni nyaka gwe tao kodong' dala 7 to ji dhi e yiero.